Ojwang'. Nitie jomoko matugore ni ati gin gi dich makata simbi ok inyal mako. Kata message ok odwoki. En koponi ati gocho ne ok omak simbi, message be ok odwoki, ki text onge gimotimo no dich. Mi ing'e na dich, ing'e ni seche ko ing'e na dich. An gi penjo achiel. Penj gi ane? Apenjo ne ya. In dich mane? Inyalo dich molo Paulo mono maki to ndiko ne Jo-Korintho ka nie jela. In dich machalo nade? Koro in lo mari gi dich in. In loya gi dich. Ko mari modich makata chietho kasi pielo kohero. Ema mako sim ka ji ogochone. Ema mako sim. Koso in dich mane? In lo lwang'ni ma dich. Ma we sugunde dhi chamo chieng'. In dich malo ji te. In dich malo ji te. Tidich nare to pod iyudo patik mar ng'iyo offers ma Safaricom golo. We uru pimo ji. We ng'ado. We pimo wiji. Kokidwa mako simu wacha no kidwa. Kokidwa dwoko message ok ni de. Mondo ji ong'e. Inilo Paulo mama busu omaki. To pod yudo thuolo mar ndiko ne Jo-Korintho. Ni andiko nunea. Into ne ok inyal ndiko message. Ni celebrity odonjo kuomi. Ni kia pesa olemi. Koso in dich maloyo Solomon. Mar wuoth to pod nyalo wuotho. Kariere oneno kaka mon luokore. In dich malo Solomon mawe tij mawe palace madhi ceremony mang'eny. Kaluokore. Chietho guok.